Telo mar ODM me kar chung od bura ma Karachuonyo yiere mar dhi nyime gi chenro mar tego duond burano kod ndiko jokanyo manyien, chenro ma koro gibiro dhigo nyime wards duto 7 ma Karachuonyo kaka yoro thiro mbi mar UDA. Juma mokalo tend ODM e kaunti ma Homa Bay nobedo gi romo ma bende nochwoe kom gi gavana mar kaunti no Gladys Wanga kama ne giwinjore mar chako wuotho e kuonde chung ute bura 8 ma Homa Bay kaka achiel kuom yore mag medo tego ODM e kaunti no. Ma obiro kaluwore gi chenro mar ndiko jokanyo manyien ma duond bura mar UDA osebedo ka dhigo nyime gwenge ma opogore mayudre e kaunti no motelo ne yiero mag jotend duond burano ma koro chan tim dwe mar 12 higani. Koro miyo ne wawuok oko mondo wategi chama mar ODM nikech kata jotendwa duto moyiere Homa Bay County oyier gi tiket mar ODM ema gichamo godo msara. Adwa wuoyo lo mine ka wacho niya, wan kaka mine wasewuok oko mondo mi wadhi chake grassroots, wa recruit mine manoweyo chama, manonindo ema wachako go joma notho, joma nowe chama kodhi e chama mamoko mondo chama obed ma strong e Homa Bay County kendo sana e Karachuonyo. Koro mae mamiyo jokombe gi noneno gi members mamoko mag party mar ODM ma Karachuonyo ni mondo gitim feeling mondo wasud godo mbele e wach party mondo kik wabed gi tabu, wabed gi kama wayude kembawa makawachowa piny to donje, kembawa makawachowa e county to donje. Kibiri onge ja ODM ma MCA. Koro nwaneno ni mondo wajol kanyo waduok gino mana Kibiri mi mondo jo Kibiri beno nenia gisir wach mar ODM nekech kanyo ma Kibiri UDA okaw jogi okete kendo kanyo miro ka gipeke saidi.